Dwaro ahinya kata gik matimore pinyno ma Tanzania makoro nomiyo jo Kenya moko oduoke pacho kayo dede. Bende nitiere kaka nyalo raise eyebrows ahinya kuom international communities. Kosen gima seche moko kosetimore no tibo dhia tiume kendo lala meru jo Kenya mapodi nitiere Tanzania kaka Boniface Mwangi mapok oduogo pacho kai imedo din negi adinga to onge gimoro amora matimore. No, a lot will happen. Nitie gik mang'eny mabiro timore e wach case ni. Number 1 magi e cabinet cases gogo mayao democratic space e piny mora mora. Kata wan ne wan gi cases abila gi e kinde cha. Ma wabe ne wan gi ji mane dhi exile mang'eny. Mane samoro, some of them ne lecturers e university, moko ne ntiere warakati moko oko ka. This is exactly the same place mane Kenya nitie in the 90s, 80s and 90s. So Tanzania is on a good trajectory. So kesa bila ni otigo atia mondo o highlight kata oket ler kuom gik matimore e Tanzania kacha makane ok en case ni to samoro ne okwanya ibro injo ne nitiere jo Kenya kata Samuel Wen ma okong'e ni Tundu Lissu ne en nga to Tundu Lissu nigi case bila mane but nikech koro jo Kenya nyodonjo kanyo to gi gik monyotimore gi koro ibro yudo ka en gima koro oganda mathoth odonje to gimomiyo sirikal nyaka donje nikech wate kaka jo Kenya wan e lwet sirikal. So number 1 migao mochung' ne weche maoko ma Kenya ka nyaka ng'e ni to ratiro mar jopiny Kenya citizens ma Kenya ne orochi koso mano nyaka ging'e matut. Nyalo bet ni no okoroch ratichgi koluore gi chike ma Kenya but samoro no oroch ratichgi koluore gi chike ma govern East Africa Community. So magi kidienje ariyo kata okenge ariyo ma Ministry of Foreign Affairs nyaka ng'i kagi yudo kanitiere ratich jo Kenya mano rochi koluore gi chike ma Kenya to gi kata ratich jo Kenya manyo rochi koluore gi chike ma govern East Africa Community to nyaka gidog on the table for negotiation kata this serious discussion gi sirikal Tanzania ni ok bisiko katimore maybe obed ni en the last time motimore oko chako timre kendo to mano emiwinjo ni kelo dongruok no nikech ibro yudo ni koluore gi case ni onge ja Kenya machielo mochako geng'ne Tanzania nyaka chieng'. Mano ibro yudo ni wan gi advantage kaka jo Kenya wan gi advantage kaka East Africa Community to Tanzania bende case no okonyo omiyo koro gi yao democratic space ne oganda mamoko me East Africa Community. So number 1 why expect kaka jo Kenya ni Korir Sing'oei ma NPS to gi ministry neno onon mondo ng'iswa kaka jo Kenya ni to oganda wa ma jo Kenya manyo obedo deported ka nitiere ratich gi madipo ni no rochi koluore gi chike ma govern East Africa Community koso koa kanyo to wanyalo chata way forward kwaseyudo ni ratich gi onge mano rochi kata nitiere ratich gi mano rochi ka nitie mano rochi to koro watimo nang'o going forward. Gin koro kaka sirikal nyaka giluong sirikal Tanzania e mesa mondo ging'e ni gini ok chak timre kendo tang'o mwanyalo timo mondo gini kik chak timre e pinyu kata e pinywa kata e piny mora mora East Africa. Mano bende ma edwa kele kwa dhi kwa tieko onego bed ni giloso ang'o e mesa mar mondo mi situation makamano kik timre e kinde mabiro mbele. Nikech wanyalo neno ni ka koro jo Tanzania ne jo Kenya ne oduok Kenya kuwuok Tanzania. E kinde mabiro mbele bende ponono jo Tanzania moko inyalo duok Tanzania kuwuok Kenya. Mar mondo mi situation kik de-escalate ahinya winjo ni sirikande ariyo gitimang'o. Remember ni wan gi legislators kata wabunge mag pinje gi te mabedo kendo yalo kanyakla ka giloso legislation mag East Africa Community magi tero wa kanyo. Nyo wan gi case mar Besigye e Kenya ka kanyo ogol omak Besigye ka ing'e ni adieri mantie en ni nitie jo mibro winjo kawacho ni security officers ma Uganda no biro kawe moko bende inyalo wach ni security officers ma Kenya ema no kawe otime nade oduoke magi biro riwore gi case abilani nikech gini ok en isolated case. Wawacho about East Africa Community to wawacho kaka wadwa dak kanyakla kaka joot achiel. Koro nyiso ni sama koro jo Kenya otimo nonro mofwenyo ni jo
Kenya ma high profile nyo roch ratich gi koluore gi chike mag East Africa Community. To jo Uganda bende biro mesa ni gin bende jo Uganda ma high profile nyocho roch ratiche Kenya ka koluore gi chike mag East Africa Community. To machielo bende biro to machielo to ma koro biro chuno wani koro wabunge wakate odogane od cha mondo timane nonro malong'o ni to kwasudo mbele to nengo piny ka piny ogik kanye to piny machielo kawo gi kanye mondo mi wadag gi kwe. So gini ok en kes manyalo rumo kanyo kaka nyos otieke no. Onyalo yaonwa dhot moro maduong' mar loso gik mamoko be nikech mar Kisabesi jenge ni nyo Kenya kanyo chal gi moserumo. Uganda kuche ema koro pod deal kode to Kenya ka ochal gi moserumo. Koro ma biro yawo duoko nwago e mesa to mar Martha Ginini be biro e mesa to gi mamoko madipo ni nyo nitie. Ti waloso koro going forward. Kachalo ka wadhi ka watieko